Live Kawok Ngura Village, Segere, Siaya County. Governor is Excellency Cornel Rasanga Amoth. En governor matie tam mare marario kata kamano. Sidhi yiero nyadi dek te, duto te, maino uono bedo declared kaka jaloch. Scorecard mare, ang'o mosetimo ne Siaya County, ang'o ma chieng' moro county ni, no mare, no kwete godo kaka ja rapar mare. Molo chutho, weche ma COVID-19 osechopo godo kanye, weche mag mibadhi. Ntiere county ni eriko so ongero, nikech wan, kochopo sa, ma ipenjo jotelo penjo. To penjo gi chir ma onge luoro kata chiel to manyo ni yowuot luo kod nyiluo misego mondo mine e chenro mar achiel kende Kuku Mar Wach LTN nikech gini en maro nyinga en Haron Otieno machiegni chenro niri nyako chope giko mare His Excellency chieng' machielo wende na achiel weche to mopogore dhi nade jaduong'. Adhi maber wuod mama. Erokamano ahinya. Governor idhi sigana ng'at mosedhi yiero nyadi dek idhi sigana kaka yiero adek go kote ni bedo declared jaloch margi. The feeling mari bedo governor ma Siaya en mane jaduong'? Bedo governor ma Siaya en privilege maduong' ahinya. Yes. Mane jo Siaya omiya. En privilege maduong' to en very challenging. Yes. To atieko ka an happy ni amor ni atwa mwasegoyo. Yes. Kalure kama ae en atwa malach ahinya. Imor gi atwa miseka. Amor ga atwa mwasekao kalure kod maendeleo mosetimre kor gweng. Governor terwa achiel kachiel gige kuma samoro nyalo biro dong ne oboke mari ma tich kibro ngi scorecard gi dombogo. Ang'o ma nitiere monyalo wacho ni hoyo mani timo kata mari ne singo to gichopo kare jadong'? Nitie gik moko ma bende kwachopo ma kwatimo to mwasetimo bende wasetimo. Kendo abro kawo thuolo mara mar loso ni jopiny odiechieng' achiel mwabeda gi live coverage to wanyiso gik mwasetimo kochakre chakrok nyaka odiechieng' ma kawuono. Mano biro bedo odiechieng' makende. To koro sani tanyalo mna nyiso jopiny nikech ni wan go departments apar mane sirikal olosonwa to department gi achiel kuom gi en sports ne nomi department mare. Anyalo wacho ni waloso stadium Siaya ka. Stadium no chiegni rumo en between 70 and 80% complete. Kendo ang'e maber ni sama ang stadium no serumo to koro jo thurwa bro bedo gi pap maginyalo goye mpira maber, ginyalo bedo gi track maginyalo ringe maber, kendo bende sama joma dhi neno tukego bet ka obet maber wabro loso gi kuonde bet ma kata chieng' kata ka koth chwe to ok goyi. Mano wan go. Mar ariyo korka agriculture Siaya kane nidwa puro puothi kane wadonjo to nakwano tractors mane nitie ni bed mana 20 kende in the entire county. Koro ne wachako wanyiewo tractors mondo wanyis jopiny ni ka idhi pur gi tractor to lowo mawuok lowo ma cham dwaro moloyo kidhi pur gi lweti kata kipuro gi dhiang'. Koro ma osebedo ka otimo maber ahinya nikech wase attract tractors mag private ma jok monyiewo tractors momedo nyiewo tractors osemedo Siaya ka. Wan wanyiewo tractors 21 manyien. Manu mede wi 20 kande koso koreute 20 kane private. Ne private. Sirikal ne onge ga tractor. Sawa. Koro kwa nyiewo tractors to nwanong'o ka ne nitie tractors adek machon mag sirikal ne gin tractors adek. Koro wamedo tractors 21. Koro ne gin tractors 24. To ingen sirikal ok onego bed ni ma puro ni ji. Sirikal onego bed ni nyiso mana ji pur ma tractor ber moloyo pur ma dhiang', ma kwe dhiang' kata mar puro gi lwedo. Nikech gimomiyo mairi nyako penji governor ywak achiel mosega bede ni tractors nitiere tendi no nyiewo kata kamano neno gi ne gikere Siaya County mangima. Jomoko ne ywak ni pok no negi, jomoko be ywak ni oyo kaka nobi mano pur dichiel pok gineno gi kendo.
point blank gin gik mosekere, gin gik mantiere mochopo kor gweng' duto te. Adwan mondo iwinj kanyo malong'o. Tij sirikal ok en tich mar puro ni ji. Tij sirikal en nyiso jopiny ni kipuro go tinga to golo ni lowo ma iye mondo kikete cham to bet maber. Koro wan wa sensitize mana ji. Koro kwase nyisogi to ging'eyo ni tich mar puro gi tinga ni ber. To private ema koro ng'iewo tinga, wananchi emidwaro mondo ng'iew tingni to koro puro ni jopiny. Kaka sani chike iti. Kaka sani wase attract private tractors mantie Siaya kasani nitie over 100 tractors masama season ma wantie kaka ma short period sanini. To weri ma mag sirikal ka nitie kata tractors ma wuok Rift Valley biro nikech wan mwa attract gi. Koro kata ka in gu puodho mna ma idwaro no pur mna ka 500 ati aneno kata 500 to gipuro kata 1000 to gipuro. Omiyo acreage ma sani wa ipuro gi tinga no malo mokalo nikech sensitization. The demand mar tinga Siaya County to gi tich mondo bene gitiyo odhi marom. To mana niya kanyo nyaka ler mondo iwinj malong'o. Ingen jopiny to ng'eyo no gir sirikal onego bed ni puro nigi. Tabinda senyisi ni sirikal ok onego bed ni puro niga jopiny. Onego bed ni sirikal nyiso mana jopiny numa ekipuro gi tinga to en gima ber. Sawa. Koro to en mana wanyiewogi bende donge nyakwati kod gi puro ni jopiny. Koro samwa tiyo kod gi puro ni jopiny to ema nitie itilafu. Nikech nitie jomobiro ochulo mang'eny. To koro time ma pur to en limited. Koro inwang'o ka samar season ma puro rumo. To poko puro ni ji duto. Kontiere yuak mabende jopiny onego ting'o sigo kendgi ni gibende gibedo midhiero no wuok kuomgi. Jopiny ok bed la mumdu kanyo. Oyo. Jopiny endo donge en kosechulo pesa to dwan mondo purne. To en mana demand no malo moloyo supply. His Excellency kopogore gi ndara gi weche mag pur, ang'o kendo ma ng'ato nyalo wacho nitiere e oboke mari mar tich, scorecard mari jadon? Asewacho ni koro donge wadhi adhiya mos. Idwa tira speed ahinya. Live e chenro mari mar Kuku Mar Wach. Wadhi adhiya mos. Kore ahinya to nyakwa kaw break matin kende. His Excellency. Asemulo ni. Wacho ni Haron tira mateka ahinya. Asemulo ni wach mar ndara. Yes. Ma no waseyawo nderni. Ma chon nitie kuonde moko mane kibiro Siaya ka. To inwang'o ka chopo kuro ne bedo matek. Ng'ato nyiewo mtoke to dwaro mondo chopo chungi dho odmin. Kuonde moko ne kichopre. To sani to onge ng'ato ma mtoka nindo oko. Mtoka dhi nyaka dho ot. Mano donge en achievement. To kiwe ndara ting'e ndarani. King'iye maber en monego bed ni en makoro chiwo economy. Infrastructure kata koko go elam. To en mochiwo economy nikech ka bunge emantie kamoro ma onge kaka kalo jok man kanyo go king'e gima timre oko. Joma apiko sani apiko onge kama ok ginyal transverse Siaya. Sasa nyisi ni ka ng'ato tuo to yot mondo ja apiko kawe mondo tere osiptal. Nyithindo ma ni school bende inwang'o ka dhi school with ease. Koro ya ondarani kata jo ohala maloko ohala ohandgi gitimo ohala with ease because of that infrastructure. Director maranyisa donge dakika dek matiek tielo mokwongo mar chenro ni eri. Weche gi mag thieth kata mar ngima dhano health. Weche gi mag pi ichopo kar kanye scorecard mar jadon. Health ni abro mira 10/10. Inti nyalo miya gimi neno lakini nikech dispensary sani Siaya nitie in every sublocation. To dispensary World Health Organization wacho no onego bed minimum onego bed 6 kilometers away from a health facility. But we have narrowed it koro 4 kilometers right now as we speak. Anywhere you go to in Siaya. Mano di tudo kodaka gi siri mar Siaya County kedo kod COVID-19. Yena monda wach ni kama dwaro poch gi pak to yino mondo miwa chiwo. Kaka COVID-19 obedo handle Siaya County nene wang japiny no tae eyo makare. Dibendi mano mana gima neno picha mobedo painted koso mane reality a ground. Mane reality nikech ingen Siaya is the only county
machulo ga ng'at miluongo ni nyamrerwa. Koro to tuo mar covid ni kobiro to ng'at mane deal kode nikech nyaka ni information dhi mar ler, mar bedo sanitizer, mar bedo ni social distance, to mano ng'at manyalo tero gino ni japiny en mana nyamrerwa. Koro wan kane wasebedo gi structure ni, to ka wach ni obiro, anie chairman mar committee mar rapid response committee Siaya, to donjo i minister mar health, to kuki minister mar health, to dhi mwelo, to dhi nyaka nyamrerwa. Koro wananchi nonwang'o wach ni mapiyo kendo gi respond mapiyo. Emomiyo tuoni ok olandra ahinya. In a scale king'iyo jaduong', king'iyo jopiny kachiel koda gi sirikal mari, ng'awa mineno tiyo matek ahinya mondo mi duok covid ni piny. Nitiere counties mamoko ma ji ywak no sirikal otiyo mairi, kata kamano japiny ok ochopo singruok mare. Wan to wadhacha waduto. Japiny odhach kode, to sirikal bende odhach kode. Haron, wan wadhach machal, japiny otemo kare kachiel koda gi sirikal bende otiyo mare. Mano ok weche, mano weche miwacho kod His Excellency Governor ma Siaya County Cornel Rasanga Amoth live e chenro mari mar Kuku Mar Wach. Ker mar piny Afrika ma milambo Nelson Mandela nowacho ni telo makare ok en telo ne ero ma iwacho kata kamano, en telo manenore kuom jopiny. Telo mar His Excellency en telo ma jopiny neno dok chien mar weche ma covid koso en gima inyalo rit mondo mi biwachi chope e telo mokwongo gi kuma telo mokwongo mar chenro mari bang' nyiri machuok kende oduogo telo mar ariyo mar chenro ni eri 2022 jaduong' pod ibiro bet kar kaeri koso ibiro bedo maonge COVID-19 fund. Nitiere kaka ne odhi impeachment kachiel kuweche mag mibadhi to kod moving forward gin gik manyako go mbaka telo mogik mar chenro ni eri. Nyinga en Haron Otieno. Jandiko marahuma mane ndiko buk mar Coming to Birth Makgore Oludhe nogoyo sigana mar nyathi manyako Paulina Were manochako wuoth e kor gweng' ka piny ne onge kama ne inyalo wuothe mochopo kama ochopo sechego eko ma piny no yawre ma inyalo ne. Diwach ni telo ma devolution chalo kod sigana chande machakore ka piny notimo ndiwa mudho to chopo kamoro minyalo wach ni oyo magi macha gin gige komo biro nikech telo ma devolution live e chenro mari mar Kuku Mar Wach. His Excellency Governor ma Siaya County Migosi Cornel Rasanga Amoth telo mogik mar chenro ni mar Kuku Mar Wach. His Excellency kapok wadhi break marwa aweyo kama penji goni to ka ing'iyo in terms of tiyo koda gi pesa mar covid-19 mar jopiny utiyo kode maber koso tere kundu moko mineno kode kare jaduong'? Watiyo go maber, to nikech ani obedo audited ok anyal ng'eyo berne nikech ing'eni jo auditor bende osomo tijgi. Koro anyalo mana comment ni watiyo go maber ahinya ka gisetimo audit ba neno report. Achiel kuom nowacho ne kendo ni gima koro onge ma jopiny nyalo dak kaka gin. Orumo e Siaya County kaeri bende koso pod nyalo wacho ni japiny ni pod entiere? Covid pod nitie, pod korumo, koro pod wang'iye, to wadwano obed oko mar dala. Watemo kanyo eni ot, tigole obedo oko. To kosebedo oko, tigole oko mar dala mondo obed odhi kabisa swagla. Ing'eyo oko swagla, oko swagla kabisa. Gima koro dhi mabor ahinya. Erokamano ahinya. His Excellency, achiel kuom gik masani chenda ahinya ni weche gieko mag mibadhi mabende wacho ni moko kuom governors nitiere koda gi mibadhi. King'iye koma ibete as a governor 2 term mabende dhi nyaka 2022, iparo ni governors are corrupt? Ok anyal loso ni governor moro nikech kang'e kaka gitiyo. To kwaromo i Council of Governors to wan kuketi kaka governor kaka an to nitie jok mitiyogo donge jogi in ng'ato ni migawo mare, ng'ato ni migawo mare, ng'ato tiyoga to dok dalane. Systems bende noseket ma sirikal oketo mae kaka onego bed ni ji tiyo. Koro seche moko ka in gi nyithindo 10 to nyithindo gi seche moko ng'ato nyalo tiyo iyo mak na kare kaluwore kaka ineno kaka Auditor General nwang'o ga report margi. Koro mibadhi nyalo betie kacha, lakini nitie yo monego bed ni deal kod mibadhi go. Be ineno ka wadil kod yo makare molo chutho senators kindu gi senators? Siaya ka
Masiaka anyalo wacho ni wasebedo kwadhi maber kod wach ma mibadhi nikech ka nitie te en gimirango gi sirikal nikech nitie county assembly ng'iye donge senate ng'iye DCI ng'iye DPP ng'iye anti corruption ng'iye jogi te dibed mana ni gikia ng'iyo. His Excellency luoro mako japiny to samoro bende japiny ok ne kako nego bende inene. Governor county mari Siaya neri pok ibedo gi tungni gi kindi kod senator mari, pok ibedo gi tungni minyalo wachi kindi kod assembly mari. Jogi soyo fuko jaduong' koso tije maber yuen kod gi koko. Oyo ingeni jo Siaya gin joma nusumo chon, gin jomolony. Kunde mamoko kolony? Kunde awacho Siaya. Okay. Awacho mna Siaya. Okadwa loso ku kamoro nono. Aloso ga mna Siaya. Ni Siaya ka ji olonyie, ma senator en ng'at molony, to assembly bende tiyo tingo jo molony, ong'eyo maber ni mano en gima kawach ma impeachment obiro, mano biro mna ketho sa. Senator bende ong'eyo ni kawach ma impeachment nyalo biro, mano biro mna ketho sa. To constitution kaka ndasewacho earlier. To nitie gik moko monego bed ni timo. Nikech jokma all these oversight bodies, they should be able to look at these things mondo gigo tim yo makare makani nitie mibadhi. To mibadhi no igoli agola gi tiende. Siaya onge mibadhi. Okawacho ni onge. Dubedie to nikech bodies go emo nego bed ni nwang'e. Bodies go emo nwang'e an onge capacity madan nwang'e go. Council of Governors odhi e court mondo mi gichung wach mar impeaching governors. Gichung wach ni romane governor kodhi e doho kata kochwale doho ni to bed no ok chak donjo office mare. Your thought mheshimiwa? Mano to gi emo mi awacho in fact winja malongo. Yes. Ingen wach ma impeachment nitie constitution donge? To nego bed mana ni itimo kode impeachment no ikelo mana ka en lawful. Sawa? Yes. To okonego bed ni governor bedo tried go press. To bedo condemned go press. To bedo convicted go press. Mane ma wan kaka Council of Governors wadago kweyego. No, let these bodies that are supposed to be doing their job, let them do the job properly. And therefore, when it comes to even impeachment, let it be done, but it is done legally and lawfully. Yeah. Tudruok mari assembly na se penje duong kata kamano yie na mondo mechaka doga duogi kendo nikech assembly kaeri emosebedi ka iseyo moko ni ok ng'i mibadhi go kata matich makare mar executive. Are you satisfied yak assembly mari cheko tijeni? Assembly timo tijegi. Yes. Kendo gitimo tijegi maber emomiyo asenyisi kok gitim tijegi maber dak migi pesa at the end of the year. Gitimo tich maber. But to me, they are doing their job the right way they are supposed to be doing the job. 2022 ponono nini won ibedo ma onge office jaduong. Ang'o midhiwe ne Siaya no parigodo? That thought live Chenro mar Kuku Mar Wach His Excellency Cornel Rasanga Amoth wacho ni Haron ng'ato ka ng'ato tiyo tije to kapo nitiere ng'at ma ok ti tije to nego bed ni ng'atno kende ema biro nenore kanyiro ka warie tieko chenro ni eri ang'o mabiro dong kaka rapar mano paro godo governor ma Siaya County molo chutho maling liekore ni 2022 ogo kwano mar dhi malo e Senate wayude kaeri omiyo onge tiende mar dhi penjo ng'at moro machielo. His Excellency ang'o madhi dong kaka rapar mari 2022 ponono ni wuok e office? Gik madhi dong gin gik ariyo. Yes. En hardware to software. Hardware mane mar bao dana mar hardware en brick and mortar. Okay. Yani kidhi stadium. Yes. Tidhi nwango kanini wakitu kanyo smith donge mano donge dhi dong. Kidhi office ma governor. Yes. Ka governor moro biro nwango ku office jaber. Donge mano hardware. Yes. To software yes. Te en jagono ma bro wang'ni kendo kidhi keto ni mondo go kura. Yes. To timo odhi go kura ka en knowledgeable ni osebedo no onwang'o devolution maber mondo yier jagono mana ma bro kendo medo maendeleo machope mokalo kama ne Rasanga ora ng'achiel minyalo siem mineno mikoni macha chan. Awacho winja wacho ni ere momiyo kidwe winjo gima wacho. Okay, wacho soft to gi hardware. Yes. To hardware sinyisi. Yes. Software bende nyisi. Okay. Kidwa winjo mano na. Okay, ade makaro ka winjo. Kara wachi ni wan okendo. Yes. Wan okendo. Yes. Hardware en brick and mortar. Yes. Kidhi Siaya ibiro nwango no stadium nitie wagero chiegni rumo.
to od governor bende chiegni rumo, ofis ma governor. Kapok wawuok to nitie ndara mwadwa goyo tamak mabiro dong' kaka rapar donge to software idag. Software en ni mwananchi mose benefit to generally donge koro bende osebede gi ng'eyo ma ka idwan mondo ogo kura to biro penjo to ng'at madwa tiyo ni biro tiyo kaka rasanga kusi. Governor nitiere maling'ling mawachore ni Siaya County nitiere gimiluongo ni deep state madwa dhi nono ng'at madhi bet e kom 2022. En gima isewinjo ing'e wachne to bende obodhai ni ng'ama biro kawo komi samoro ok dhi yiero kod japiny. Ok adwaga wacho wach ma 2022. Yes. Nikech mano en ga gima distractor. Campaign nitiere madhi mbele joma dwa akwero adwa na kaw thuoloni ma kwerogi. King'iyo kamera. Ang'iyo ga kamera ni un joma campaign madwaro bedo governor, madwaro bedo senator, miyauru thuolo matin mondo adhi mbele gi tich matiyo gani. Nikech kaw campaign sani to distract ag tich. Ya penjo mara mogik ma achich ni ok dhi duoke kalure gi duoko modle mar maeri 2022 idhi e senate koso in ing'e ni biro chopo 2022. Okay. Onginga munge ni biro chopo. Bas 2022 in ing'eyo ni biro chopo anan gi geno Haron abiro be 2022 kapod atai e chenro ni. An ka chopo kapo nono ni Nyasaye okonya ba chopo. To Nyasaye mokonya no en mana na penje ni Nyasaye nyisa kama dadhiye 0 to 10 intiere kar kanje dong performance mari telo manyien machon ka chiel gi manyien mar katiba. O kaparo ndwa bid mna kata 9 point something to 10. Ponono ni kawoni ri igo to 10 over 10. Tich nero mar governor ma Siaya County wacho no nyalo bede kindo chiko kod 10 duoko mathoth ahinya biro bedo kuomi kochopo giko mar tam mare. Iyo kamera ni tiri jaduong los kod jo Siaya wach ma samoro ka penj migomo wacho e tipo niri malo do TV. Nyalo nyiso jo Siaya ni tich manene gimiya ni e lwedo makare kendo kabro chopo samwa bro dhi. Emomiyo kadwar jomo chako campaign sani. Inwang'o ni ng'ato chako campaign to gin joma nodonji siasa 1963. To ng'at ma nodonji siasa 1963 campaign sani nang'o. Kich en ng'at mosing'iri. Koro gima duong' warituru kodong' ndalo matin kata ka en dweche 3 dweche 6 donge ka sirikal ye kaka constitution bende dwaro no campaign okdwa maali to wana yier jogo manodonji ofis makare. Achope giko mar chenro ni eri mar Kuku Mar Wach chieng ma kawuono ni kane wabiro ni live kawuok Siaya County kar par His Excellency Cornel Rasanga Amoth. Daer mar wacho kama eri jalne rachiel kuom joma nokedo ne piny Kenya kae Dedan Kimathi nowacho ni afadhali achung' ewi tienda mondo mi aked ne piny moloyo dak piny nikech luoro. I'd rather die on my feet fighting for what is right than to live on my knees because of fear. Nyinga en Haron Otieno. Governor jogo tamwa mosro wach no go kumbu ero kama na nya chieng machielo koro luongi biro biro abro biro to penjo midwa penja moko modwaro ora hinya machal midwaro ni nwang' makosa kuoma